Dhi mbele gi weche manyien kaendi ni piny owacho mar kaunti ma Migori oyawo osiptende 18 manyien mosebedo ka okwamo kuom higni buora. Yepo mar osiptendego igeno ni dhi konyo e bero chenro mag thieth e kaunti ma Migori. George Juma miwa ler mar wachni. Osiptende gi ma iyawo maromo 18 gin moko kuom osiptende 31 ma osebedo ka ok ti e kaunti ma Migori kuom higni buora. Yepo mar osiptende gi kata dispensary igeno ne dhi kelo fuong'ruok ne oganda e kaunti ma Migori ma osebedo ka wuotho ndau mathoth kamanyo thieth. Kama mkaaji wa Wangira nilikuwa naenda Taragei sababu ndo nilikuwa naona ni karibu kidogo kuliko Ntimaru, na ilikuwa inanigharimu pesa kuenda 100 kurudi 100, lakini hasa hapa karibu ni kufika tu karibu natibiwa, na tunaomba pia madaktari wamekuja hapa watusaidie, hata kama ni weekends, hata kama ni usiku. Hatulikuwa unapata mama ako mjamzito, lakini ukimwambia aende kliniki anakuambia kutoka hapa mpaka Tarage ni mbali, ama atoke hapa aende Ntimaru ni mbali. Lipot manogo riwruogno mar thieth e piny mangima, The World Health Organization, yango ni bor mar kuonde ma oganda yude thieth gin moko kuom midhiero mamiyo oganda koro ok bed kod yot e yudo thieth e seche mowinjore. Ka oriw kod osiptende manyien bende koro yaw 18 gi, kaunti ma Migori nyaka sani nitiere kod osiptendego mag piny owacho maromo 178. Tulikuwa tunaendea madawa machanjo huko Tarege na kutoka Wangira hadi Tarege ni shilingi 100. Tend migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kuom osiptende 18 bende koro yawgi, piny owacho mar kaunti ma Migori otiyo kod omenda maromo milion 18 e nyiewo masinde kaachiel kod yedhe ma idhi tigo e chiwo thieth. Tend kaunti ma Migori ka otele kod gavana ma Migori Ochilo Ayako ma bende otelo e chenro mar yawo kuonde thieth gi wach ni moko kuom utegi mag thieth osebedo kokwamo ka ochak higa mar 2014 nikech moko ok ne otiek gero ka moko bende osebedo ka onge kod gige chiwo thieth kaachiel kod jochiw thieth. Ochilo ne piny owacho mar dhi neno ni wechego mag thieth kodhi nyime e osiptende duto mag piny owacho e kaunti ma Migori ka bende ochiwo siem ne jochiw thieth ma koro yule tich. All treatment relating to kina mama tuiweke kipaumbele. CHVs, we are proud of you and starting this financial year tutahakikisha marupurupu yenyu mnaipata in time. Apisa maduong' e migawo mar thieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzu wacho ni lek margi en mane ni koro oganda obedo kod yot mar yudo thieth e osiptende machiegni kodgi. So the people will be getting access in time. We've started MCH services already. Tend kaunti ma Migori wacho ni osiptende moko 13 mapok oyaw gidhi yawo e hik omenda manyien bang' ka gisenyiewo gige madwarore mag chiwo thieth kaachiel kod ndiko jochiw thieth. George Juma, Ramogi TV, Migori.